Karamogi manakane wasingo adwani mondo mi wadhi achiel ka thieth ma jo TRH ma oketo kar konyo familia joma oyudo masira kaluwore gi masira mar apaya ma joko familia mar ji 61 mane owuok e liel Nyaera. Jagoro migawo mar thieth Ouma Oluga ochopo kar thiedhno kendo chiwo lipot mar arieya ewi masirano. Wadwani mondo wawinjane kaka chenrono dhi nyime. Ne oganda ma Jaramogi kawuono wan gi kuyo mapek kalure gi ajali motimre e yo ma oa Kakamega kabiro Kisumu e roundabout ma but Coptic to wa goyo mos ne makende ne jowa ma owito jogi kendo wagoyo mos kabisa ne joma ohinyore ma pod wan go e osiptal ka ma bende wathiedho to wach ni en wach malich kendo wariwre e kuyo kendo wariwre e tich ma nyalo reso ngima joma pod wan go ka kalure gi sani wase ng'iyo kaka osiptal tiyo ma bende wase neno ni response mar jowa ma jothieth e ber. Wagoyo erokamano ne jowa ma jo emergency ma wuok e migawo mar Red Cross kendo wagoyo erokamano maduong' ne polise to gi jopiny mane odhi ma okonyo jowa ma okelo jite e osiptandwa ma jo TRH ka ma waluongo koni ni Russia. To kalure gi sani waseketo chenro ma kaka wabotemo medo thiedho joma nitie ka wadwa chako drive mar ng'iyo kaka wakelo remo ne joma dwaro remo kendo joma yedhe tete midwaro dakteche to gi nurses ma osiptal kae oseluongi te kendo gine tich to nitie bende dakteche ma waseketo standby koa migawo mar thieth Ministry of Health emomiyo wuok Nairobi kabiro ka mondo ka nitie reinforcement kata medruok mora midwaro mar jotich wase tudre mondo wamed jotich midwaro mondo otine joma pod wan go ka to bende waseketo kaka wadwa wuoyo gi jowa moyudo kuyo kata gi jowa ma pod jogi ni e osiptal kae pod yudo thieth. Waketo tent outside to mondo ng'ata ma jogi nie e mtoka kobiro ka to nitie kama gibodhie kendo waboketo negi kama ikwegie mos mondo omigi chenro kaka chal mondo okonygi ng'eyo gima otimore okonygi dhi kuonde ma jok ma ohinyore kata jok ma wawito nitie mondo ging'e maber mondo gi confirm. To bende waseketo chenro kaka wabo miyogi tegruok kata support. Nitie wang'eyo ni ji oyudo information ni godhiambo koro nitie joma pod nie wang'ayo kabiro to nitie joma bende osechopo ka ma e gweng' ma Koguta Nyakach ma en Kisumu County to waseketo kaka wanyalo miyogi support mar gotieno te joma bodwaro ni ka gisetimo kamano to gidok joma bodwaro ni gibet kae waketo kaka onego gibedi to wagoyo mos kendo kabisa gisani mang'eny madwa wachi onge kalure gi numbers manitie wasewito ji 25 to kendo e ward kae wan gi ji 28 to gi nyathi achiel mano ji 29 makoro keto namba manie bas ji 54 to mang'eny to wabo wacho kaka pod gik moko dhi to wagoyo ne jowa erokamano kendo wagoyo nu mos makende. En kuyo maduong' e oganda wakae to en kuyo maduong' e piny mar Kenya nikech wach motimre ok en wach maber
to wasewuoyo gi migao mamoko mag interior to kendo wasewuoyo gi kabiro kae to agocho wawuoyo gi regional commissioner waseketo committee kochakre kawuono mibotelne gi jowa manie interior. Regional commissioner oro nwa jok ma bochung' to e osiptal kae waseketo jowa ma bende nitie koa e osiptal to gi jowa ma Red Cross to gi joma ogolnwa ko ketnwa gi MCA to kod Kisumu County. Koro migao gi te dhi tiyo kamoro achiel e komiti ni mondo wane ni weche te odhi e yo makare gi sani. Gima duong' mogik sani en ni mondo wakony jowa ma owito jogi kata jowa ma pod ohinyre. Wadwaro ni mondo kochakre gi sani joma ni wan go kae wathiedhgi mondo kik wawit ng'ato moro amora kendo. Koro mane wach maduong' to gi jowa ma biro ma nigi chandruok kata nigi wasiwasi anxiety, wadwa ni mondo wakwe wigi ka wakuyo kamoro achiel mondo wach ma wan goni wanywakne kaka oganda kendo wanywakne kaka jo Kenya mondo wakwe wach maler. Erokamano. Yes. So you speak in English. Soka kidogo mheshimiwa ingie ndani. Watu kwa nini hawajapata? So that's English now? English. Okay, maybe. Okay. Yeah, so it's a sad day in the county of Kisumu. We have lost lives. We have people who are admitted in this facility due to a road traffic accident that occurred today in the evening. This is a group of people from Nyakach, Koguta to be specific, one of the sub-cans of Nyakach, who had gone for a funeral in Kisumu West. On their way back, they met this tragedy, and out of that tragedy, as we've been told by the PS here, we've lost 25 lives, 21 on the spot and 4 within the facility. First things first, we are doing all that we can to ensure that we don't lose any other life. The PS and the county health team and the leaders who are here have toured the facility, and I think the PS and the team here are convinced that the hospital is doing all that they can to ensure that we don't lose any other life. Now, on behalf of the governor of the county of Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o, we bring our condolences to those who have lost their lives, and especially to the member of parliament who is here, and I know you'll be given time to speak, the Honorable Odumo Owuor, who is a member of parliament for Nyakach, and of course the Honorable Mbowade, who is a member of the county assembly for the ward where these people were coming from. Now, we have set up a team right here that is the hospital, Red Cross, and of course the leadership from Nyakach to help identify those who may need support in the interim, so that we do not just leave them like that. I want to thank the PS for that gesture, and of course the PS for internal security, the Honorable Raymond Omolo as well. Now we're also asking for a blood donation. We have a blood donation drive tomorrow. You can come here as early as you can and be able to give blood to support the victims. I've also been able to brief the Right Honorable Raila Amolo Odinga a few minutes ago regarding what's happened here. He also brings
brings his condolences to the families who have lost their lives and is wishing those who are in the facilities quick recovery. But we thank the emergency team, the Red Cross, the police, and the county health team for a job well done. We wish that, literally, I mean, we have lost quite a number of lives. I think this we must talk about in the same spot. And we seem to just be burying our heads in the sand, hoping that things will improve. And I want to call upon the relevant agency of the national government, Kenya, to be specific, to redesign that road, because as it is now, it is a death trap. Yeah, I think that's all I have to say for now. Maybe I don't want fast. Mano kanyo od thieth maduong' ma jotia rech county ma Kisumu kama moko kuom joma oyudo masira makoch alwora mar Coptic ochope kabende ote ochiw achiel kachiel kanyo ko jagoro migawo mar thieth Manouma Oluga mawacho ni koro gin ji 21 ji 25 oyudni owito ngimagi e masira makamano. Bende jalup gavana mar Kisumu County Mano Matthews Owili owacho ni wach mar apayano koro nego losi, kowacho ni kuom thuolo mathoth masiche mag apaya osetimore mana kanyo to sirikal pok okawo okang' mar loso apayano ma iwacho ni akik yori ne oket marach kalore ni en orido ma samoro nyalo mono nyamburko mondo mi kik kale e yo makare. Wabiro luonu wach makamano nyaka odiochieng' makiny mar ng'eyo ler kotenore koda masira mar apaya makamano. Kawawuok e kaunti ma Kisumu wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Bang' bedo oko mar Kenya kuom thuolo moyo dwe achiel,